Sama koro kaunti ma Homa Bay dhi nyime kod ikruok ne nyasi mar Madaraka mabiro timore alap mar Raila Odinga, okang' ma kamano medo yudo puoch gi pak nimar odhi konyo lwasi mar dongruok e kauntino. Kennedy Obuya, ma en jakom maduong' bura mar UDA kaunti ma Homa Bay, wacho ni nyasino biro kelo ber mathoth e kaunti ma Homa Bay. Joma okalo kweth mag jotelo monowuok e sirikal mamalo kotenore kod jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo nolimo ikruok mitimo e kauntino motelo ne nyasi ma kamano michan tim dwe mar 6. Adwa goyo erokamano makende ne Ker William Ruto kod sirikal mare mar Kenya Kwanza kuom miyowa nafas kaka jo Homa Bay County mondo mi wa hold the first Madaraka Day celebrations in Homa Bay. Wagoyo erokamano maduong' ahinya nikech biro maduong' kama nyasi machalo kama kelo dongruok. Waneno ka refurbishment lokruok mar gero kiwanja maduong' stadium mar Raila Odinga Stadium ma Homa Bay dhi mbele yo matek, kendo ma en lokruok sama gigi timore kata mana uchumi mar kor gweng' bende idho malo. Wan gi geno kendo wan gi mor ni biro bedo sen gima ber nikech e pinywa mar Nyanza ka wan kaka jo UDA kata mana jo ODM bende siasa en gima seche moko kelo liet, ma seche moko liet no miyo kata yore mag ohala kod kwe mar dak makare bedo ni onge. Waneno ka wach ma broad based ni osenyuolo kwe kod hera monego sigu